moro week 1 ni en ang'ati mo Juma ni kata bed mana belo ni be pod en mana belo ni part mar somo pod en mana part mar somo socializing anyway week 1 en week ma muhimu sana e school nikech ma en week ma dongere luongo ni we are setting the pace setting the pace opogore gi learning koro kar ka endo nyithindo ideas nikech learning will be part of it lakini koro setting down the strategies ingene ma endi term mar adek ma wadhi miyo nyithindo kaka term dhi ringo holidays biro bedo tich adi gidong gi ndalo adiwa curriculum dong gi ndalo mane mar ariyo wigni endi pod wa map out in the schemes of work and wa plan ne kaka watiyo gi lesson plans nyiso ni wigni pod en mana week mar somo koro kopo no leo ne sikulu dichieng' achiel dichieng' ariyo nitie gigo mang'eny modhi miss kabisa nikech somo dhi mbele strategies dhi mbele wapango watimo refreshers nitiere activities moko kata policies ma school no develop ga my come godo up gitimo analysis mag penj mano timo agent term gidwa timo revision gidwa timo 1 2 3 gigo ng'eny koro in ng'ama dwa biro tok juma kata tok ndalo moko adek kana ndalo ang'wen gigo mang'eny sana madhi bai koro omino kata ka jonyuol moko temo matek kata pok giyudo fee to gitemo ni nyathi odhi adhiya sikulu dichieng' mokwongo no ema winji ko japuonj wacho ni odhi ochulo fare modhigo kendo ochako chulo kendo fare moduogo kendo dala nyiso ni kata janyuol ong'eyo wiye ni week mokwongo ni week moro ma muhimu sana kuom nyathi e week mokwongo ni pod yasbo nantiere iri ni kinde moro isedo thuolo mar bedo e klas bende mondo mi chope lewo mari mar bedo jalup jagoro